Joyce, mano gima ber kabisa. Nikech gimomi Kenya ka wan gi constitution ni oripo bed ni ogaidwa kaka jopiny, to constitution ni be ma rito jopiny, kendo ka jotendwa timo gik moko magalagala, constitution ema miyo wagolo jotelo kata jatelo nyalo bedo impeached. Kaka koro sani deputy president marwa ma Kenya, Rigathi Gachagua, ung'eyo ni osebet kotimo gik moko magalagala. Wik mokalo ncha en gi interview moro, to ne owuoyo matek kabisa, kendo kogoyo sirikal ma en motiye, to sirikal motiye no en moripo no protect sirikal no. Koro an aneno ni en gima ber ahinya mondo owuog kanyo mondo ket ng'at manyalo konyo sirikal tero tij sirikal mbele. Yes. Korka kori Robert Nyasuna, jod bura kachiel ko jotelo mamoko osebedo ka seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro nyaka sani wacho ni osebedo kotiyo kod apise kachiel kod bedo kod misconduct kata tim ma ok ne kare. Bende paro ni mago gin grounds ma oromo mar mondo mi othiche go oko. Mokwongo Joyce adwani mondo awach ni